ka Komitis mekwa ma wabetie kwa timo our oversight. Ka wagolo resolution to puuza. Mano kaka wan ka jotelo waneno mano en achaye ma onge sheria. Sani e romo ma kawuono ni ubedo kendo ji olalore ma kaluwore kod kana wacho ni samoro jatelo maduong' nyalo neno gimoro ma samoro jotelo matindo ok ne, to bende jotelo matindo nyalo bedo gi rieko moro ma nyalo konyo e bero paro mar jatelo maduong'. Bedo piny ugo mbaka. Kaka weche kowuok e twak mochiw kod Jojaladwa, men jakom mar ODM ma Nairobi, oyango ni koro uketo tenge wach mar dwaro otecho oko Gavana Sakaja mondo ji olalre kaluwore kod rieko mong'adi. Ka useneno achaya chien, ere kaka udwa bedo piny ma ubed gi yie ni winjruok kaachiel kod tim dhi betie gik ma samoro biro lose, to dipo ni utwe lwetu e yo moro amora ma